Moheo ji 1,000 nyaka sani oseyudo hinyruok e aluora ma Kaptembwa mayudore Nakuru West kalure kod koth mapek mamedo chue pacho ka. E seche ma jogo maulo osedaro e aluora no ojote kanisa ma Kaptembwa Baptist odiochieng' ma kawuono sienyruok mar lowo bende oneno e kaunti ma Nakuru kendo miyo jodak buok mokalo. Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth. Masira makama koro nyiso ni oganda mathoth e aluora ma Kaptembwa e Nakuru West ngimagi ni kuma rach kaluore kod sienyruok mar lowo e aluora no nikech oula mikelo kod koth mapek mapod medo chue pacho ka. Mmoja wa wale ambao wameathirika kwa mvua ambayo imenyesha hapa siku ya juzi na jana, haswa kwa zile nyumba ambazo zilikuwa zina sink. Siku ya jana tulikuwa kazini na tukapata nyumba zimesink, haswa kama yangu pale ya mwisho ili sink kabisa ikaingia, hatujaweza kukomboa chochote. Kwa sasa hatuna mahali pa kuenda, tumekesha tu, hata tumekuwa kanisani. Mimi mwenyewe niko na watoto 4, sina vile naweza kujisaidia nao kwa wakati huu. Vile mnatuona tukiwa hapa hivi, tumeshindwa vile tunaweza kujisaidia, ndipo tuweze kuondoka mahali hapa. Kwa hivyo tunaomba tu serikali iweze kutupa usaidizi ili tuweze kujihukumu kimaisha yetu. Sienyruok makama mar lowo e kaunti ma Nakuru koro en masira moseneno kuonde mathoth e kaunti no. Kamoting'o gwenge ma Kamung'ei gi Kabasisi, gweng' ma Kamunye mayudore sub county mar Rongai kaachiel kod ward mar Elementaita e sub county ma Gilgil e kind gwenge mamoko bende lowo osesienyore. Unajua si wenyewe kenye tunahofia ni uenda, unajua sasa hii barabara inaelekea Masinjeri hivi. Uwezi jua kama unaweza lala asubuhi upate Nakuru ilizama. Jua hata inastahili serikali wakuje wapime waangalie shida iko wapi. Obila Margarita kod jotelo mamoko e aluora no e seche mane gitero kony mag chiemo ne joma ulo osekelo negi midhiero. Okoyo jodak ma aluora no mondo koro obeda kicha kod masira makamago kaka yorno mar geng'o lal kod hinyruoge manyalo neno apoya. Kwa fault line hapa ukienda kwa hiyo shimo ya maji almost 100 meters iko mashimo kubwa sana zimechimbika hapo kama 2 ama 3. Sasa hizo ndio zimeleta shida kutoka hapo kwenda hivi mpaka huku chini inaonekana iko fault line. Hizi manyumba zimejengwa juu ya hiyo fault line, unaona zinaendelea kusinki. My appeal is kwa wananchi. Kuna wananchi wengi hapa wameathirika na hiyo fault line bado inasonga. So tunawaomba, tunawasihi tukiamua muondoke because the area is unsafe. Tafadhali tushirikiane so that we can save life. Masira makama mar sienyruok lowo e kaunti ma Nakuru medore nikech oula mikelo kod koth mapek madhi nyime kod chue pacho ka. Jodak ma Nakuru koro penjo kuma gibiro chomo kaluore ni thoth kuonde dak e kaunti no koro oula medo mana dhi godo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV.